prario kod ang'wen odiochieng' bende Ramogi wanga jofwambo ntiere kod kuyo bang' lala mar jafwambo mathring nyiri nino bende no lalo ngimane okinyi ma kawuono ka bende en kuyo ne ahinya to jofwambo ma od fwambo mar NTV wami kuku mar wach neno odiochieng' nyako mojo bende koro ntiere kod kuyo bende tende kod masiche mag apaya mosi okatimore pacho kae mano mar Salga kaachiel gi mano otimore odiochieng' manyoro mar Kapsabet Boys wami kaka weche osebedo ka bende nyaka sani ntiere nyithindo ma bende oseyudo nafu kendo osedok e miechgi nyako Ramogi wanga ka bende ntiere jotelo mano timo limbe kanyo wami kuku mag wach weche manyien mag odhiambo kae to bende hang'wa ng'isi mago mag tuke to kaka en jo apil kama ing'eyo ni wantiere kidinja ariyo wachako gi weche manyien ka bang'e hang'na we thuolo ne George Bat nyako Ramogi wanga anodony kanyo gi wende kamoting'o Tom Nduku kaachiel gi Kennedy Ondiek ma en UDA mano jasiasa Tom Nduku dhi twak elo ODM gidhi keto piny Kenya ratil mago mosebedo katimore paw siasa duto e chenro mar ratil kidieny mar ariyo wachako gi mago mwamiyo peke kidieny mokwongo. Jafwambo mar NTV Rita Tinina wito ngimane ringrene okwanye yode e bure Nairobi. Van, as reported by the driver and one of the passengers, was carrying 12 passengers and one driver, whereby they were involved in a head-on collision. They basically rammed into a trailer, resulting in 2 deaths on the spot. Jiario no wito ngimagi masira mar apaya lora masalga kako machielo jopuonjre manyo hinyore masira mar bus mar Kapsabet Boys omedo yudo nafu. I got 378 and I learned into Manyien primary school, which is a public school, and my mom is not capable of paying my school fees. She's not able to take me to school. Dweche adek bang' jo klas 9 donje skul japuonjre moro prodiwo kar doko ne sirikal no singo ni onge japuonjre mabiro rem ma ok donje skund sekondar. Wilson Ochuka loko na weche genya Ramogi wanga chenro en ratil bethuolo mar goyo kodwa mbaka mana kaka pile wantiere laiwa mar ote machuo kariade ka chono ka bende wantiere e tudruok mag mbui wantiere kanye Facebook wantiere YouTube duto gi X nyaka Instagram warwako pachi odhiambo makawuono chenro en ratil machiegni nyinga Lydia Okeyo. Luoro medore county mabaringo kaluore kod monj makinde ka kinde mag jomahundu manyawo kuo mag jamni makoro geto nyaka jotelo moyier kod riwruoge machwalo kony ne jopiny ma monji kendo oseroch nyaka ngimagi. Man kata obedo ni sirikal medo chiwo singo na jopiny ne sirikal oketo kenge mag tieko chuth jomahundu manyandwat maho mar okak. Jafwambo mara George Bat chako nwa chenro mar ratil gi ripodno e yo machal kod ma. E kinde chiwo chiemb kony ne jodak Mayatia, Chiemo kod Chepkesin ma yudore ward Masai Mosoi kod Bartabwa. Jaod bura mar kaunti ma Baringo Florence Jamatia okonien gi malit ni piny owacho mane jopiny ochodore ne kendo keto e telo pok oketo kenge makare e tieko jomahundu mabembo jopiny gi monj. It is so hard to be in a government that you want to defend while your people are actually suffering in the same government. Sometimes we become so helpless because you are in a government that you think they were going to help you or you are going to have this problem solved, but it is actually becoming a bigger problem. Jamatia kod jaod bura ma Baringo North Joseph Makilap okoni jomahundu go sani omedo wang' teko kendo gigeto nyaka jotelo moyier kod apisa machwalo chiemb kony ne jopiny magiserocho ngimagi ka gikwayo piny owacho mondo wuog oko kendo res jopiny koting'o jopuonjre masomo e sikunde ma Baringo. When we came ijulikana ya kwamba hata mbele ya sisi kukuta na watu ya Red Cross barabara yote kuanzia huko Moinoni all the way to Yatta to here we face some conscience. Yes. Na ni partners ambaye hata ni watu wajawahi kuona bunduki siku nyingine hata tukaona bandits kwa njia. Na wengine tulipitia marisasi tukikucha hapa. So kuambia serikali tukase nati nataka nishukuru Kindiki ameng'ang'ana ametuletea chishu hapa, lakini hapa shule hii inahitaji pia tuongeze kambi ingine ya chishu waendelee ufanye hiyo operation vizuri sana. These people are really daring us. And imagine being shot at while you are distributing food. These people are merciless and they care less. They want to just kill. They have appetite to destroy everything.
The schools are not there. We can't even see population have moved, and they still want to push us further. Magi timore kinde ma jatend migao mar riwruoge saka kod ohelni matindo Simon Chelugui osingone jodak manyandwat mar Hoho mar Okak ni ei dweche 2 jomaundu manyayo kwe jamni kendo monjo jopiny biro neno makolwere lwet sirikal. But at the end of the day, we are asking the government, please sort out this mess. Na muhakikishia Mheshimiwa Makilap na Kamureni, in the next 2 months, this problem, hata Mheshimiwa Pole jana vile ilifanyika na Mheshimiwa Chematia, hawa wakiongozwa na county commissioner hapa wameweka mpango ya kushughulikia hii shida ya banditry in Baringo, in Elgeyo Marakwet, in West Pokot, and also in Samburu and Laikipia. Ka sirikal medo chiwo singo mar jiwo arita ne jopiny manyandwat mar Hoho mar Okak, luoro medore e kind jopiny makono kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma koro igetogo nyaka jotelo moyier kod riwruoge ma wuok oko mar chwalo chiemb kony ne jopiny. George Bati, RamogiTV. Jafwambo mathiringi Rita Tinina owito ngimane. Rita ma osetiyo kuom thuolo malach kendo manyaka thone nyotiyo kaka jachung weche od fwambo mar NTV okwany ka otho e ode mantie Kileleshwa e buore ma Nairobi. Familia mare oyango ni gibiro golo report makare e wi tho mar Rita. Oywage gi jofwambo wetene mapare kuom tije maber kendo chuny mar dongruok. Bende opare kaka jafwambo manogeno familia kanyakla mar oganda kod oganda jo Kenya. Ringre okan e kar kano ringre ma Umash mantiere buore ma Nairobi. This is a dark Sunday for us, not just at NMG, but as a media fraternity, even just by virtue of all those who are here, to mourn our sister, Rita. It's very interesting that today she was meant to be on shift at NTV. She's one of the editors. It was her shift at work, but she didn't show up, and so after a couple of calls, we got the unfortunate news that she'd passed on. On behalf of the Pans family, this has really come as a shock to us. We are really trying to digest. And at the moment, we just request for the privacy that is accorded to the family. More information will come later. Nyasaye mondo miyo chuny jofwambo kaachiel gi familia mar Rita nyakoro mgajongo kwayo mondo Nyasaye oket chunye kama okwe. Wadhi mbele wang'e mag masnya mag apaya kama ji 2 owito ngimagi ka ji 12 nyoyudo hinyruok e masira mar apaya manyotimore apaya ma Salga, apaya ma Kisumu kadhi Nakuru tieno manyoro bang' nyamburko moro mating'o jowuoth 11 nodonjo kuom lori moro manochungi e bath apaya mabiro bang' masira manoyudo bas mar skund yawuoyi ma Kapsabet katend skundno koro yango ni jopuonjre 8 manyo itimone gi thieth oseyudo fuong'ruok kendo koro omigi thuolo mar dhi pacho. Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo derepe mating'o jopuonjre mondo mi obed motang' e apeyni ma Thurka. E masira manotimore otieno manyoro, nyamburko mating'o jowuoth maromo 11 noyudo masira e alwora ma Salga e apaya ma Kisumu kadhi Nakuru. Masira notimore bang' nyamburko nodonjo kuom lori manoriko chungi e bath apaya kendo nego ji 2 ka ji moko noyudo hinyruok kendo dhi mbele gi thieth e osiptal ma Nakuru level 5. Watu wenye walikuwa wamekaa hapo mbele waliweza kuumia sana, ambaye tulipata kwamba watu 2 waliweza kufariki. Mmoja aliweza kufariki hapo na mwingine aliweza kubariki akienda hospitali. Gari tuliweza kusaidiwa na gari ya polisi ambaye ni ya Salga kuwapeleka hospitali PCH. We have 5 patients in inpatient, that is patients who are admitted, and we have 6 patients in the outpatient unit. The driver of the said vehicle is a Kenyan. However, the passengers are of Eritrean and Ethiopian nationality. So we've had a bit of a language barrier since they came in at 10 p.m. But we've managed to manage all of them, and they are currently out of danger. Mabiro bang' masira machielo kama bas mar skul sekondar mar yawuoyi ma Kapsabet Boys na obayo alwora ma Pat Kawanin kendo ng'ielore masira manoweyo japuonjre achiel gi japuonj achiel ka owito ngimagi.
Bas no nori kotero jopuonjre wuoth mar puonjruok e nam ma Bogoria man Baringo South e county ma Baringo. Japuonj maduong' ma Kapsabet Boys yango ni jopuonjre aboro manori ko yudo thieth oseyudo nafu kendo wuok e osiptal. All of them are in a fine state of mind and spirit. They are jovial, they have started taking their teas and they are out of danger. Those who are referred to the MTRH yesterday are also reportedly to be fine. We have 2 information desks from the Red Cross. We also have another one in school. We also had around 20 teachers who are here. So the information is flowing very well. We have quite a number of parents who are also with us here. So they've got the information immediately the accident happened and we are managing very well. As much as we want to do the signage, we can also introduce the electronic guidance on our vehicles so that they can guide you as a new driver. When you go new places, there's a way you can be alerted that there's a corner, those kind of things. There's a car that is coming before you and those kind of things. And I want to say the driver did his best. If you see where the incidents happened, you would really realize that in whatever situation, he tried his best. Jalop Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua no timo limbe skund sekondar ma Kapsabet Boys kaluwore gi masira makamano kamojiwo derepe mariembo nyamburko mating'o jopuonjre mondo mi obed motang' e kinde duto ma gintiere e apeyni. We take this opportunity to appeal to our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more souls who drive our buses for schools. These are precious jewels for our country. We are praying for you, for God to give you strength, to give you fortitude, to come to terms with the sad reality of losing a teacher who has been dear to you, of losing a student who is one of you. And I'm sure there is no doubt that the president will give you another bus to replace that one, so that you are able to continue with your tours across the country. Jatend Piny Kenya William Ruto kone jotelo mawuok Kilgoris kod alwora ne mondo me omanyore mag tieko ywaruok mar tong' ma osericho arita kwe e gwengego. Ruto mane lose kinde halam manobagi e kaunti ma Narok koni sirikal biro medo rido arita kendo medo tesendo bila alworago duto marakore gi tulo makinde ka kinde. Jafo mara Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kinde alama ne okelo kanyakla kanise mawuok e alwora ma Kilgoris Enosaen to kod Lorgorian e kaunti ma Narok. Ka ema jatend piny William Ruto ne ogolo siem mager ewi rach mag arita kwe kendo kone jotelo mondo tiek tulo makinde ka kinde mosekelo tho mag oganda e tong' ma Kilgoris kod alwora mage. Sisi upande wa serikali tutahakikisha kwamba kuna uwezo wa serikali wa kuhakikisha ya kwamba mali na maisha ya wananchi inalindwa, lakini kuna mambo ambayo inaweza kutatuliwa kijamii ndio watu waishi kwa pamoja. Na wauliza viongozi wa sehemu hii, viongozi wa dini, county government yetu na wizara yangu ya mambo ya usalama watashirikiana pamoja na nyinyi ndio tuweze kutatua hilo tatizo, ndio Narok na sehemu hii iweze kwenda mbele kwa amani. Jatend piny William Ruto omedo ni midhiero mokwako jopur mag tiang' koro biro yudo fungruok. Bang' Ruto singo medo masinde mag rego tiang' Transmara. We can grow more sugarcane. We can stop using our foreign exchange to import sugar to our country. Na ndio sababu nimeweka mpango maalum zile kampuni zote za serikali ikiwemo kampuni ya Sony hapa. Tumeweka mpango ya sawasawa kuhakikisha ya kwamba tunapata watu ambao watatusaidia kutumia hizo kampuni vizuri. Sisi kama Narok tumetumia hiyo subsidized fertilizer hapa Kilgoris. Tuko na depot hapa Kilgoris ambayo inaletwa subsidized fertilizer. Hao wangwana wanapata hapa na wanashukuru sana. Kuna ingine tunajaribu kumalizia hapa Angata Barikoi kwa sababu kuna kitu ambayo haikuwa hapo, lakini nimeongea na waziri wa agriculture na sasa tutaanza kuweka pia subsidized fertilizer hapo ili wananchi wetu wapate ikiwa karibu. Ruto koni sirikande dhi medo gedo magapaya e kaka barabara Mololunga, Lorgorian, Kilgoris, Marewa, Mulot, Esoit,
Murgan muradi ki kanyakla kod Keyan e budget mar ikomenda manyien motengenegi shillings bilion 100. Hii barabara yenu ya kutoka hapa Mariwa kuja Keyan kwenda Enosaen kwenda mpaka Kilgoris na baadaye mpaka Korgor, hiyo barabara nimesikia iko kwa mipango yetu, tutajenga na tutaweka lami. Walter Nyambaga, RamogiTV. Jodak gweng' Manyien kar chung'od bura ma Masaba e kaunti ma Nyamira uchiyo gi buoko kinyi ma kawuono bang' ringre japuonj ma oserutaya noyudi koliere tol e bungu moro e gweng'no. Familia mar japuonj Wilson Mangaria chich ni dibedni nyo nege kaeto ringre otwe tol e bunguno. Gilero ni nyo wuok dala nyoro kodhi e boma ma Kisii romo gi jagope moro mano uso ne lo kod nyamburko bang'e seche mag otieno nyogo simu ne odhi deko chopo pacho nikech digni mar nyamburko manyori koidho mano e ote mogik manyo bedogo gi anyuola mare. Kwa kazi yenye mmefanya. Leo asubuhi nilipigiwa simu na ndugu yangu mdogo akasema ati babangu alienda Kisii lakini hakurudi. Nikatoka nyumbani nikakuja paka nyumbani kwetu ni Ekelenyo. Ndio tukafuatilia kuna simu tulipigiwa mtu wa watu wakatupigia wakatukwambia kuna mtu ameuliwa huko Kemera. Ndio tukafuatilia njiani tukakuja tukapata gari la polisi tukaisimamisha tukapata ni yeye amebebwa ndani. Waliongea na mama akasema ati anaenda kulipa. Sijui mwenye alikuwa anaenda kumlipa anaitwaje, sijajua mpaka saa hii. Jana tuliongea na yeye mara mingi sana, lakini mara ya mwisho tuliongea na yeye ni saa 1, ilikuwa saa 1:47. Mwalimu akaniambia nilienda Kisii kukuletea petri na gio ya gari, lakini nimeona kama nitachelewa. Akaniambia enda upaki gala alafu uende nyumbani tukutane na wewe asubuhi. Mimi nikatoka nikaenda nyumbani ikiwa saa 1:50. Kuanzia hapo sasa mimi mwalimu hatu kuongea na yeye mpaka saa hizi. Kufika asubuhi familia yake kaniambia mwalimu hakukuja kwa nyumba. Simu zake zote ziko off. Tukaenda kutafuta yeye mpaka saa hizi vile tumempa. Dake na paga vichnya kwa Ramogajwang bang sachelo diambo chendo enda tilero kamano kwa medokete mana kera RamogiTV. Baba turu wachone jonjore tieko jo Kenya baringo to sirikal to siko ni duad tero polise e piny mar Haiti. Wachone gidhi to dala ng'ato to dala gito ntiere gi kethruok. Yan Ben Bella wachoni ntiere kodwa chendo kata kamano wora hinya Thomas ainego ganda jo Kenya. Faith Mzomo wachoni masira marapaya chalo gimakoro sike Kenya ka dereva kariembo gari to mochung e genga paya okonyal neno koso. Wachoni ntiere gik mwinjo bendi puonjo derepe mapacho kae Faith ntie Malindi. William Nyadawa kanti Kakamega bende wachoni ntiere kodwa chendro en wach maleto wachoni ka serikal dwa tero bila piny mar Haiti to korka koni to jomaundu otimo tora e gwengo maho marokak. Aneno kanyo Joseph Oyo japuonj dini mar kanisa Jokopere ma Nyandiwa parish wachon tiyo mos ne jo skul ma Kapsabet manoyuda jali Nyasaye mondo obed jathieth. Oyo matin manratil kikidi mabor. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Fellow Kenyans, I come to you from the National Council of Churches of Kenya with a program that ensures that less fortunate children who did their last KCPE and are still at home secure their position in education institutions. When you send the word Elimu to 29888, you will secure education opportunity and sponsor a child
and this will make an impact. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Machiegni kendo nyakoro mgajwang chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien. Dweche adek bang' chakruok mar somo ne jopuonjre mag klas 9 igane nitie jopuonjre ma pod odiwo pacho kata bed ni piny owacho nosingo timo pedha mar chopo lek mar rwako jopuonjre duto e skul motisi ni 100% transition. Kaka Juthomondi lerono, Mary Abigail en japuonjre manoyudo max 378 e skul primar mar piny owacho nyaka sani odak kod kuyo e dhot nikech min mare onge kod nyalo mar tere e skul. Tama okuongo dhi karumo ne jopuonjre mag form 1 manyicha ochako sombgi okang' ma ogik e pachoka e bwo kit somo mar 844. Ma odong' lek ne Abigail Mary, ma en japuonjre manyako mane osomo e skund primar Matumaini kendo yudo maksi mar 378. Mary ne oluongi e skund nyiri ma Matunga e kaunti ma Kilifi, kama dweche adek bang' yiepo pok oyudo thuolo mar donje. Pok adhi skul nikech mama onge pesa mar tera. I got 378 and I learned into Manyien primary school, which is a public school. And my mom is not capable of paying my school fees. She's not able to take me to school. And she's the only person we can rely on since my dad is gone. En nyathi mar ariyo e ot ma nyathi mokwongo bende ne ok odhi nyime gi sombe nikech wach mar omenda. First born na no osomo lakini ok no manage the college nikech school fees. Koro May is the second born. Mabe no otimo 8 last year. To nikech onge uwezo mar tere school poko join. Kata kamano no kalo maber muluonge school. Lek mare mar bedo laktar oyuak ni nyalo lal bang' somo matek. I want to become a surgeon when I grow up, so I can help others those who are in need like me. And I would like you to help me go to school because I don't want to cut my dream short. Kamin Mary ma en mana janyuol achiel, koni poni oyudo thuolo e skul mora mora, oyie tero nyare mondo mi odhi nyime kod somo. Ntie masete monyiewo matintin, kaka nanyiewo ne bag, anyiewo ne this personal items. En adwaro nyathino dhi skul, ok ochuno no Matuga nikech Matuga no be naneno kabor Kwale fare ne be ng'eny. Samoro nyathi be nyalo bedo go problem traveling from Kenya ka kuno. Yuak Mary en mana yuak achiel mar jopuonjre ma kamoro serem riwore kod skunde sekondar dweche adek bang' piny owacho singo timo apedha ne jopuonjre duto mondo mi gichop chik kod lek mar 100% transition. Klas 9 ma higa ni e klas ma ogik e bwo kit somo mar 844 kendo poni okoris jopuonjre gi mapiyo somgi nyalo lwari e Luanda. Juthomondi, RamogiTV. Kora mgajwang mano en achiel kuom wechego mabende inyocho nyanya kata kamano achiel kuom wendowa anyisi ni twak maratil wan gi Kennedy Ondiek mano ja siasa e lo UDA odhi twak kanyelo UDA wacho no dhi tero Abigail school. Kora mgajwang aparo ni mano en ote makare kendo koro en Abigail nyalo buonjo. Wadhi mbele, jonyuolo jiw ni okaw ting' marito nyithindgi kendo kik giwe ting' duto e wi jopuonj. E bwo chenro mar Smile
na toto maitayo giriruok maro kalkea jonyuol kod jokanyo masiro sekta mar somo nyodo thuolo mar chokore skul primary ma Broad Future mantiro Ugis kar chungod bura makasi pule county ma Homa Bay kamala ruoko bedo ewi kaka nyorit nyithindo kendo gengongi negi midhiero masiko jukogi. Ajafom marwa ma Homa Bay Ali Abich lero director maro kalkea gi kweth mare matao chenro mar Smile na Toto wachoni dangni mag paro majuko nyithindo nyalo tii ka jonyuol obedo machiegni gi nyithindgi kendo konyogi e hocho. Kaka achiel kuom yore mag neno ni jopuonjre obedo thuolo kendo gi paro makare, riwruogno osebedo katimo limbe skunde ma opogore ka gigoyo mbaka gi jopuonjre ng'iyo gigo machandogi manyalo miyo gibedo kod dangni mar paro mamiyo kata nyithindo moko kaonge magi ok e yor deruok. Chenro no ma otisi ni Smile na Toto gisebedo ka gitimo e skunde ma opogore e counties ma Kaluo ka koro ne gigowe e skul primary ma Bright Future e boma ma Ugis bang' fwenyo ni thoth jonyuol ok bed piny gi nyithindgi mar winjo pek ma gin go. Samoro yudo ka nyithindo gi gwengewa ma gidakie kucho gidak gi jonyuol ma samoro janyuol no ongega odich ma en nyathi gigwenyrego owuok okinyi owe nyathi kata nyathi wuok to weye oduogo tieno yudo ka nyathi no osenindo. Koro ing'e ni nyathi ni onge gi janyuol morito ngimane mang'iyo ni to onindo nadi ochiew nadi skul no bet nadi nyathi onge gi ng'ama go kata kode mbaka. To magi miyudo ka e piny masani odere kata penjori to nyathi matin ma ja klas 3-4 to odere nang'o motimore. Kara gidere nikech jonyuol ok kaw thuolo margi gi nyithindwa gi eki. Moko kuom gigo mamiyo jopuonjre bedo gi pek kod dangni mar paro en dhier ma opoko familia mathoth mono jonyuol bedo gi teko mar ng'iyo ngima nyithindgi makare kaka owinjore kendo ma bende rocho somb nyithindgi. Iyudo ka dhier bende samoro miyo nyathi biro e skul ma kata kalamu onge godo, onge gi buk, to ntiega gimoro iye kama samoro nyathi moro nigo to en to onge go. Koro ing'e ni gini yedhi to bede pach nyathi feel very sorry for himself. Koro miyo kata mana mijing'o kata moro madobedo godo, sherehe moro madobedo godo ni awuok e gweng' ma awuok e dala ma odew sombani bende bedo maonge. Tiyudo kama gi adiera nyathi samoro kata mana e gweng' kata nyathi no bambi, nyathi no kaw ratiro mare. Koro chandi ni to nyathi ni in kaka miyo nyathi yudo ka nosetimne richo gi ng'ato. To kar mondo ikaw okang' mar dhi ka sirikal ti dok gi chien mar ji tikaw pesa to kes ni ti uma. Ing'e ni interfere gi nyathini emotionally. Koro magi nyithindo ma at the end of the day iyudo ka koro wan go oganda ma nigi lit, oganda ma cannot perform. Piny tek gi jonyuol tije sani tije mane gitimo kaluwore gi uchumi kako oidho ok ginyal yuto maber makonyogi rito nyithindo okang' mowinjore kech kayo nyithindo ka gibiro e skul giol somo bidwa ni gisom to nyathi modenyo to ol ok nyal kalo ok nyal winjo. Dwaro maduong' mar riwruogni en timo lalruok kod nyithindo e skunde mopogore ma gisome, jopuonj kaachiel kod jonyuolgi mar manyo kaka inyalo konygi e wi gigo machandogi e ngimagi manyalo miyo gikaw ngimagi ok e yor deruok. Nyithindwa chandore mang'eny ahinya. Wayudo ka sama nyathi a ot baba gi mama odich, wamanyo kaka nyithindo nya chiemo, kaka ginya rwakore, kata kaka ginyalo bet gi ngima maber. Lakini gikni sama koro wamanyo kamani ok wamigi ngima maber ma gidwarono nikech ok wawuo kodgi, ok wamigi thuolo mondo mi giwachnwa gik machandogi e ngimagi. Tiyudo ni thoth nyithindo kata ka giyudo konygi pod kuonde ma giayego iyudo ka mondo giyud kony mokony manya konyogi mondo giyud gini mondo gidhi skul pod tek. Achiel kuom gik matimore kama wayudo ni jonyuol moko, ariyo kuom jonyuol gi moro winjre gi nyawadgi, koro miyo nyithindo gi okia ni to ber mane ma giyudo mondo gidhi skul. Ali Abich, RamogiTV, Homa Bay. Kwa Homa Bay aterinya e county ya Migori nyakon mgajuang kama yore mag kanorech kausa mak genamdo lwe mondo kik gikethre pod en midhiero ne jolupo e dhowedhe ma Migori. Kambi mar rech Masori mano oger kod piny owacho mamalo kod omenda maromo $140 no kelo geno ne jolupo. Kata kamano nyaka sani kambino ne gedo mare no oserumo kata kamano pudolore nikech piny owacho pok otieko chulo kambi mano miyo rak. Gedo mar kambino norumo higa achiel mokalo kata kamano pok ochako tich nikech piny owacho mamalo pok ochulo gowi maromo $20 million. Migawo mar rech kaunti ya Migori Jojo Chola wacho ni pod gitemo wuoyo kod piny owacho mondo mi otiek chudo mar kambino. By way of cages
That's another support we're giving to the fishermen folk. And the challenge that was coming was just that when now they harvest from the cages, which we are going to get 29 additional cages in the lake, and it's the first time we are getting from the donors. What will happen when that harvest time comes? The fish landing bay at Sori is done and is complete. The only thing is that the national government had not finished with the contractor. So as we speak, it's an ongoing process, and we are following it closely with the minister. The promise was given that this month they'll be able to sort out the shortfall that was still there with the contractor, so that it's fully handed over to us. And when it's handed over again, that will go a long way in addressing these challenges. Indeed, to mention further, we are getting another cold storage facility, which is given to us by ABDP, that is going to be put up at Gorkachola. All that is going along the way to help the fisher folk. So the kind of efforts we are making under this government, I believe by the end of it, we are going to mitigate the challenges. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande, kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Machiegni mago mag tuke, tim mar Harambee Stars dhi nyime gi timo ikruok margi ne tuke mag pinje 4 ibiro bagi e piny mar Malawi kind tarik 18 tarik 28 dwe mar adek. Timno moting'o jotugo mapacho ka gi mago matuge pinje maoko osebedo ka timo orako kuom ndalo 3 mokalo gi kigeno ni ibiro wuok pacho ka odiochieng' makiny. Tuke mag pinje 4 go kelo kanyakla tim mar Zambia, Malawi, Zimbabwe gi Kenya. Kenya biro tiyo gi thuolni mar timo ikruok margi ne tuke mag manyotiko mag tuke mag pinje duto higa mar 2026 kaachiel gi tuke mag manyotiko AFCON na higa mar 2025. Don't sleep in the middle. Win the ball. Then play. Continue. First of all, I feel good. Na feel poa. Ni mara ya kwanza. Na ni kitu sikuwa nime expect
Imekam so soon, yani haraka. But I feel good to train now. Najua hiyo tournament itakuwa rahisi. But for this nation, I hope we can win it. It's a big achievement. Club mar Chelsea ong'ado tiko mar nus finals e tuke mag FA Cup bang' loyo club mar Leicester City gonde 4 kuom 2 lap mar Stamford Bridge.